Chung' achung'a malo kibedo piny e nying Yesu Kristo. Waiko chunywa ne winjo wach Nyasaye. Inuka, tunataka kusikiza neno Wach la Bwana. momiyo wantie. Neno ambalo linatufanya tuwe hapa. Onge gima wanyalo timo ka wach Nyasaye dok odonjo kuomwa. Hakuna jambo lolote ambalo tunaweza fanya pasipo neno kutuingilia. En emolocho loyo na lweny, Ruoth oloyo na lweny. En emolocho na Chunge malo ewi tiendi ng'ama Ah, obedo Yesu piny. oloyo na lweny. Chunge malo ng'ama obedo e tiendi. En emolocho na imiya ngima, Yesu in emimiya ngima tinene. En emolocho na Ah, Yesu emoloyo na lweny. Wating'i Gini nohingo ajuoke en emolochona. Gini nohingo pesa, gini nohingo mwandu mane wan go. Adiera en emolochona. Wuowe! Osana oloyo na Awinji. lweny. Awinji gotieno ruoth. Gini nohingo osiepe madongo dongo mane. Iromo! Iromo! A Yesu in ema ne maka gi lweti mar ng'wono. Ting'e badi malo kama. Ting'e badi malo. En emolochona. Ting'e ting'e badi malo nying Yesu jatelo. Osana oloyo na lweny. Ting'e ting'e badi malo kama. Gini gi anyuola mane nyuola ne chomo kanyo. Anyuola ne nigang'o, wedena ne nigang'o manyalo sumo. Aya! A Yesu in ema ne maka gi lweti. Osana oloyo na lwenya. In ema nimiya kelo higa mokalo. A Yesu kane kata juoke nosechwado na lwetgi. In ema imiya ng'wono mimiya chopo ka. Osana oloyo na lwenya. Ng'ama nong'eyo nabiro bedo kawuono. Osiepna ng'ama nong'eyo nabiro bedo mangima kawuono to ere. A Yesu in ema ne maka gi lweti mar ng'wono. Osana oloyo na lwenya. In ema imiya kadho tembe. Ajuo koda in ema imiya kadho tuoche madongo. In ema imiya In ema imiya kadho ajali manochikna e barabara. A Yesu oloyo na lwenya. En emolochona. En emolochona. Ting'e badi malo kama ne Yesu. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. In ema geno kuomi. En emolochona. O Yesu in ema geno kuomi. Yesu oloyo na lweny. Ajuo koda in ema nikuoyo ngimana. En emolochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Osiepna ngima. En emolochona. Miyo wantie, miyo wantiere ka. Yesu oloyo na lweny. Miyo wantiere Yesu ajuoga. En emolochona. Wasoda nene lela matek. Oloyo na lweny. Mane make gi lweti. Oloyo Ine mane ramo na En kusemo. emolochona. A Yesu oloyo aye. Yesu oloyo na lweny. Ine mane pi wang' ka ywak ola. En emolochona. Ine mikedo na lweny. Oloyo na lweny. Oloyo na Osiepna lweny. ine mikedo na lweny. Emolochona. Yesu oloyo na lweny. Osiepna ine mimiyo arwakora kawuono. En emolochona. Arwako nanga jaber neno. Oloyo na lweny. Arwako nanga. Arwako nanga jaber neno. En emolochona. Arwako nanga tinende. Yesu oloyo na lweny. Osiepna ine arwako nanga jaber neno. En emolochona. Ine mikedo na osiepna yo. Ine mikedo na. Ine mikedo na modonjo. En emolochona. Ninachomo kanye. Yesu oloyo na lweny. Osiepna nionge ninachomo kanye lwanda. En emolochona. Nionge ninachomo kanye osiepna yo. Oloyo na lweny. Loyo na lweny. Oloyo na lweny. Loyo na lweny. En emolochona. Yesu oloyo na lweny. En emolochona. En emolochona. En emolochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. En emolochona. En emolochona. Yesu oloyo na lweny. Ratego en emolochona. En emolochona. En emolochona. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. Oloyo na lweny. molochona. Haleluya Baba. Osana oloyo na lwenya. Ratego emolochona Ene molochona. Baba. Oloyo na lwenya. Oloyo na lwenya. Ene molochona. Haleluya. Osana oloyo na lwenya. Wating'i malo Ruoth. Wapuoyi wapaki wadendi. Thank you Lord. Amen. Amen. Dwadwa wapame ni team papa. Wapendwa, acha tumpige makofi kwa wapendwa hawa. Jogi waneno gi mane wang' jowi kawuono waneno gi live. Hawa wajamaa huwa tunawatazama live. Emomiyo ahero wacho ni jochung'ni ujohawi. Ndio maana huwa nimependa kusema watu wa Chungni, nyinyi ni watu wa heri. Kendo min Gordon imiyo ma Nyasaye ogwedho inyolo nyota ne jogweng'ni. Tena mamake Gordon, we ni mama aliyebarikiwa, umezaa nyota kwenye eneo hili. Gi luor makende yie ipamne min Gordon kaachiel kod wuon Gordon. Kwa heshima ya kipekee, kubali umpigie mama Gordon pamoja na baba Gordon makofi. Nikech gima dichuogni otimo kata mana Masara kata Ruto kata Raila ne ok otimo ne gweng'ni. Juu alichofanya huyo kijana katika hili kitongoji, hata kama angekuwa Raila ama nani angeweza kufanya. Emomiyo ahero wacho ni miyo manego nyathi nyawadgi miyo no winjo twe pong' mapek e ng'ute tiling'ego e nam nyaka piny. Ndio maana huwa napenda kusema ya kwamba yule apendaye kuwa mtoto wa mwenzake anafaa auawe kabisa. Dayud joma ngima e pawni to dopame wachno. Ningepata watu hai kwenye mkongano hili wangepigia makofi kuhusu hilo jambo. Dhako maneno chuki gi nyathi ma dhako wadgi onyuolo ok ang'e kaka owinjo time. Mama anayeona chuki kwa mtoto mwenzake, sijui jinsi anakaa afanyiwe. Kendo Gordon anyalo wacho ni pod Nyasaye ni kodi gi geno, pod ibiro dhi mbele. Tena Gordon, ningependa nikuseme ya kwamba bado uko na tumaini, bado utasonga mbele. Nikech Bila dichuo wasiwasi. joma ng'eny yudo pesa to gipango go kong'o e ba, idhi pango ne Nyasaye mesa ma ji dwa yudo e loch jowadwa pamne dichuogni. Juu kijana, watu wengi wanapata pesa lakini inaisha kwenye baa, lakini wewe ni heri umeleta habari njema maeneo haya. Pawni abiro dware joma ngima, jomogado remo, jomong'e ni Nyasaye nitie. Kwenye uga nitataka watu hai, wale wamekula damu wanajua kwamba Mungu ni Mungu aliye. Agombo ni mondo yal Nyasaye pawni ka ji ochung' jalo ok obedo. Ningependa Mungu ahubiriwe kwenye uga kama wengine wamesimama, si eti wameketi. Papa modonjo kani nyocha nene mana Nigeria. Huyu papa aliyeingia hapa jana nilimtazama akiwa huko Nigeria. Jaduong' asegombo bedo buti tawuoro Nyasaye momiyo kawuono aneni wang' gi wang' jowadwa. Jana nimeshuhudia kukaa karibu nawe, lakini leo nimeshangaa Mungu ambaye amenipasha nikakuona uso kwa uso. Ayie ni Nyasaye nyalo golo ng'ato e pidh yugi moketo chiem gi mesa kod ruodhi. Kwa hakika Mungu anaweza akatoa mtu kwenye taka la biwi la mpaka mweke kule na wafalme. Emomiyo dhako maneno ni onge gi gimoro e dalane, Nyasaye minyalo kawo ka nyalo goyi jek ma in be ichal gi mon weteni. Pengine huna kitu manako unakotoka, lakini Mungu tunahubiri hapa atakupiga jeki mpaka urudi na kitu nyumbani mwako. Aneno koyoko gini ne miel ne Nyasaye ka mawacho ni yaye kijende matindo mapod ni e njaga somuru gini to kaw loch ubedgo. Nimeona kama huyo kana dansi ya Mungu hapa, nikasema ya kwamba wale mavijana wako kwa banki, inafaa mchukue Yesu. Nimeona hapa DJ iloso winji land wacho ni mapek nikech vijende masani nigi mitandao mar ginene gik moko. DJ, inafaa utengeneze hiyo kitu chako vizuri juu vijana wa sasa hivi wako na mitandao ya kutazama vitu za mitandao. Gimuneni timo kani ibiro goyene samoro nyaka higa ni rum. Unachoona inafanyiwa hapa utaone itaonyeshwa mpaka hii mwaka uende uishe. Aneno kosemiel ne Yesu ma wuon loch e pawni. Nimeona kama Mungu wa ajabu amedensiwa. Wach modong' ni ng'ato dwa manyo gimolal ne ode. Kinachosalia eti mtu anatafuta kilichopotea kwa nyumba yake. Nikech ang'eyo injili kod gik motimo. Najua injili na vitu anatenda. Wuod Odira, injili mar Jehova Kijana wa Odira, Mungu wa Jehova nyalo geng'o nyaka gari madwa negi. anaweza kukuzuia gari ya kukuua, Nyalo geng'o nyaka juoke mokede bura. anaweza kukuzuia wale maganga umeweka kikao. Dhako mane kadwa ni winja. Mama aliye hapa, nataka unipate. Nikech injili biro kod tan mapek. Injili inakuja na tani kubwa. Mano kata dala ni onge gimoro. gimoro. Hata kama kwako haina kitu. Taneno ka jochiendego osechako kuyo. Naona kama hayo mashetani wamenung'unika. Nikech wuon loch dwa wuoyo e pawne. Kwenye ushindi ataongea kwenye uga. An gima ang'eyo gotieno. Ninachojua kwa usiku. Ni kata papa nigi historia mare. Hata kama papa ako na historia yake. Gordon e nyuol mari osiepena. Kwa kuzaliwa kwako Gordon. Ne ok ineno giming'eyo, ok ing'eyo gimineno ne. Haukuwa umejua unachoona sasa hivi. Emomiyo Daudi nowacho. Kwa maana Daudi akasema. Zaburi 126. Zaburi 126. Ni ka Jehova nodwokowa Sayun. Kama Jehova aliturejesha Sayuni. Wan nochalonwa mana lek. Lilikaa ndoto kwetu. Sama nochako timo gik madongo. Wakati alianza kufanya makubwa. Lweny nochalonwa mana lek. Lilikaa tu kama ndoto kwetu. Otieno ne. Usiku kapok injili obiro. Kabla injili iwaja. Ng'i kama iaye. Angalia mahali umetoka. Ng'i gima chandi. Angalia kilichokusumbua. Ng'i gima mayi kwe. Kitu kilichopokonya amani. Ng'i na nyithindi. Angalia watoto wako. Kasi ng'i nyithind weteni. Alafu angalia watoto wenzie. Sona kwano. Upige mahesabu. Kasi ibed ka. Alafu kae hapa. Iwach niya. Na useme ya kwamba loch mobiro ni. Ushindi umekuja. A Jehova. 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 Lojne. Ushindi huu. Amina. Amina. Aneno ka ji nyaka ya gi loch. Naona kama watu wanatoka na ushindi. Julius ma wuod Omieno mosiepna. Julius kijana wa Omieno rafiki yangu. Wadwa rado gi Satani e lela. Utatakatana na kushetani hadharani. Rado gi Satani e lela. Nataka nikutane na shetani hadharani. Otieno dwaro dhako moro. Usiku wataka mwanamume. Madak ne otimo pancha. Woi, ndoa yake imekaa pancha. Onge geno e ngimane. Hana tumaini maishani mwake. En kumbo bende mine. Hali ameketi wapendwa. Tole monene wang'e. Kitu ndiye anaona kwa macho. Sume monene wang'e. Sumu ndiye anaona kwa macho. Kata ka en ka. Atakiwa hapa. Onyalo miel ne Yesu. Naweza nimsia Yesu. Osoi mosiepna. Usoi rafiki yangu. Odok miel. Lakini baada ya kucheza. Dala wuoyo kode. Mama inamuongelesha. Otieno ne. Usiku. Injili. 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 Haleluya. Haleluya. Ayudie mon moko madachung' e pawne. Nimepata wana wamama watakaosimama kwenye uga. Ne hata dagi gotieno. Mimi nimekataa usiku. Inye injili nyaka losa. Injili lazima nitengeneze. Otieno ma wayalene. Usiku tunahubiri. Nanene gi wang'a. Nikamuona kwa macho. Ka injili orado gi lwenje. Injili iliposimama na majuu. Mopenjo lwenje niya. Akauliza vita. Un usenego ng'a gini? Wewe umeua watu wangapi? Anyisi dhako man ka. Nakwambia mama aliye hapa. Injili biro. Injili yuwaja. Kata in gi chuori. Hata ukiona Bwana. Wasigu madalau. Injili wa kwenu. Penjo niya. Wanauliza. Chuor nyaminu. O Bwana wa Mungu. Nyocha wanego. Tuliua. Chuor nyaminu. O Bwana wa ndugu yako. Wakete kong'o. Tumemweka kwa ulevi. Winjo mama bishop. Unasikia mama bishop? Wasigu mwakedogo. Hadi tunang'ang'ania nalo. Ikia bishop. Hawajui bishop. Okia jayalo. Hajui mhubiri. Okia japesa. Hajui mwenye pesa. Okia jachesa. Hajui mwenye pesa. Okia ng'ama nigo. Hajui yule naye. Okia ng'ama onge go. Hajui yule asiyekuwa naye. Injili. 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 Wuod Omieno bi. Kijana wa Omieno kuja. Tuone malo kumibete. Mama ulipoketi. Ok ang'e ni winja nade. Unanipataje? Wadwa rako wach mar Jehova. Watu utataka kuharibisha. Wang'eyo Jehova. Unajua huyo Jehova Otimo gik magalagala. anafanya makubwa. Gik motimo. Vitu anatenda. Othiero jopesa. Imeshangaa wana pesa. Othiero ajuoke. Imeshangaza waganga. Otamo jojuogi. Imeshinda wachawi. Otamo anyuola. Imeshinda watu ukoo. Yesu ni. Yesu huyo. Kawuono. Leo hii. Otieno ne. Usiku huu. Kawuono. Leo. Otieno ne. Usiku. Kawuono. Leo. Satan. Shetani. Nyaka ng'e. Lazima ajue. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Ting' badi malo walam ne jatich Nyasaye. Inua mikono tuombe mchungaji. Nyasaye ma jang'uono. Mungu wa neema. Ang'e ni pok noloyi. Najua ya kuwa hujawahi shindwa. Momiyo kokalo kuom wuoyi matin. Kwa maana kupita kwa kijana kidogo. Isebiro e gweng'ni. Umeshakuja kwenye maeneo haya. To moko nibiro ndalo moko. Wengine ukakuja wakati nyingine. Manomiel e pap ma kama. Wakacheza uga kama hii. Kane giting'o kong'o. Walipobeba pombe. Sama ne giwinjo wachni. Wakati walisikia neno lako. Kong'o noringo modhi. Pombe ikakimbia ikatoka. Kawuono gitiyoni. Leo wanakutumikia. Sapwa ber. Ubati yetu ni nzuri. Ichak ilimowa. Umetutembelea tena. Otieno ne. Usiku huu. Wamiyi loch. Tunakupa ushindi. Wamiyi teko. Tunakupa nguvu. Wuo Jehova. Ongea Jehova. Inyal giko. Kwenye muda Wabed joneno. tutakuwa ushuhuda. Ka joma notwe. Kama waliofungwa Oyudo gony. wamepata ufunguo. Inyal giko. Kwa mwisho Wabed joneno. tupata ushujaa. Ka mon miyanyo. Kama wameona tusi Okala yany. Wamepita utusi. Otieno ni Usiku wabed joneno kwa washuhuda ka jomigwedho kwa wanaobarikiwa osike gwethgi wamedumu. Duong' gi pak odogni. Sifa na nguvu ikurudie. Obedo lang' Nyasach ng'wono. Baba, hata kama ni kitu kilichopotea, Omako loch mag wasigu te. tunashika kila aina ya nguvu ya shetani, Chunje machung' e tok wachni. hivyo kusimama nyuma ya neno lako. Yesu wasemayo gi loch. Jehova, tunawapokonya amani. Ibed jawach. Kuwa mnenaji, Ong'e ni isetimo. umeshatenda, tunajua E nying Ruodhwa Yesu Kristo. kwa jina la Yesu Kristo. Pama mkombozi pama ne wetu. Yesu, pama pama ne Yesu. Mpigie tu Yesu makofi mazito mazito. Eh. Hey.